education e yo maber kaka owinjore. Skunde maromo 100 moting'o mago ma secondary kod primary e kaunti ma Migori oyudo kilese, laboratory kaachiel kod chope e bwo chenro mong'ere kaka Secondary Education Quality Improvement Project misiro gi migawo mar somo kod bengi mar piny mangima madhi konyo bero lwasi mar somo. George Juma miyowa ler mathoth. E bwo chenro ni ma ong'ere kaka Secondary Education Quality Improvement Project ma isiro kod migawo mar somo kod bengino mar piny mangima ma itimo e skunde mayudore e kauntis 30 e Kenya, sikunde maromo 100 mayudore e sub-county ma Uriri, Kuria West kaachiel kod Kuria East e kaunti ma Migori oyudo chope, klese kaachiel kod laboratories. I thank the Ministry of Education and World Bank for building us the sanitation, the toilets, and the classrooms for these learners. We've already had 84% of the work done. The government of Kenya has given us a deadline of September this year to have these facilities finished and handed over. Director migawo mar somo e kaunti ma Migori Jacob Onyiego mane olimo skunde machielo ni dhi e nyime kama bende ne otele e nyasi mar chiwo kuom klese kaachiel kod chope ma osetiek gero ne wani gedo mag chope, laboratory kaachiel kod klese dhi keto lwasi makare mar somo ne jopuonjre. Has given us as a county 36 classrooms in regular schools, 98 sanitation facilities in regular schools, and we also have 36 laboratories done in our institutions of learning. I want to appreciate that this is going a long way in ensuring that our learners are having child-friendly schools. The challenges in Migori County majorly is workmanship, the poor road networks, and hostility in some part of Kuria East and Kuria West. Onyiego ne owacho ni bedo kod lwasi makare bende dhi konyo e neno ni kwan jopuonjre makoro we sikul odwok piny. Once we have child-friendly schools, retention will naturally improve because the environment of learning is better than home, and many learners will choose to be in school other than being out of school, and therefore the government is addressing this through this kind of infrastructure that is providing in many of our institutions. Thoth sikunde gi mayudore sub-county ma Uriri, Kuria East kaachiel kod Kuria West ne ogerne gi chope mondo koro kony e ting'o malo ler. As you know, we had a very big challenge on sanitation. We were sharing, we had no toilets for boys, for girls, or even for teachers. But as at now, we have a separation for the boys and for the girls. Lipot mawuok kuom migawo mar somo yango ni skunde mathoth ok osebedo kod chope moromo kaachiel kod ler. Gino bende koro osemiyo jopuonjre ok somi lwasi makare. Whatever now has been done will go a long way in improving our infrastructure challenges in our institutions. Thoro mar chenro ni ma ong'ere kaka Secondary Education Quality Improvement Project en keto lwasi makare ne jopuonjre e skunde mondo giyudi somo makare. Bende chenro ni mageto jopuonjre maromo 600 e skundego mag primary kod 600 e skundego mag secondary mayudore e kauntis 30 bende geto duoko piny kwan jopuonjre ma weyo sikul nikech lwasi mok ni kare e skundego. George Juma, Ramogi TV, Migori.